Mano e gima onego bed ni itimo. Erokamano. Aneno Yes. Benson Makondezo Pundo wacho ni nyaka nurom e liend jakom kango ka Jaramogi pok uchak uromo kendo. Owacho ni omor gi twak kendo wacho ni ng'ama pache liw ahinya. Arnold Matibe nitiere kod wach kacha engineer. Wacho ni scrap metal oketho piny. Chumbe ma itiyo godo yom yom. Chuma ochwake mojony. Miyo ok bed motegno. Akia adier mar mae. Kiduoko mano, bende duokie mara moro ne an go ka mar kane tuomo ni un ma bende upuodho gige gedo materials. Ere kaka ung'eyo ni ma ni kare to ma ok kare? To ng'ama ochung' ne ng'iyo ni to material mane migedogo be gin kare? En penjo maber. Chuma mar gedo ni, steel eh, waluonge ni steel. Ahinya mikete mikete sama wadwaro go kokoto ni, concrete eh. Chuma no ing'e ni nitie kaka ilose. Source mare mar lose, inyalo lose kowuok e raw material kaka gikunye kama ikunye chuodho mikunye cha ma ginywase mobed chuma. Inyalo nwang'o chuma be mosetiyo miluongo ni scrap midog iduoko e machine minywaso ma kendo lokre chuma. Magi te gin yore moyiego mar loso chuma. Ma iluongo ni recycling nikech chuma ni kisungu wacho ni en the most sustainable. Inya recycle as many times. But gima timre ni sama itimo recycling nitie processes ma nyaka iluw. Koro ang'o mamiyo ing'eyo ni chuma no en chuma ma nie yo makare ma gimoro amora eh, mane iye nyalo konyowa quality wise eh. Koro gima timre chuma sama oselose to nitie kapok oti kode responsibility mar jolony sama developer dwa gedo achiel kuom gi mar ma engineer ng'iyo ahinya en chuma no. Koro chuma no onego bed ni openj ikawe titere any accredited lab, laboratory moro amora molony obed Kenya Bureau of Standards, obed lab, onya bedo kamoro ma timne testing mang'iyo ni chuma no teko ne chal nade. Yeah, nitie gik moko ariyo mipimo kuom motegno. En teko mare ma kisungu wacho ni strength to gi nwang' mare. Ginyisa nade dakika achiel. E nwang' mare, ductility, yani inya gine to tur. To kidwa ng'e ni chuma no en chuma makare, chuma ka chuma nyaka bed gi ng'ama olose e level ma chuma ka chuma nyaka bed gi level kolose gi kambi moro amora kambi A nyinge nyaka bed kanyo. Kikawo chuma maonge ng'ama olose kanyo mano chuma ma fake. Nyaka itang' kode. Nyaka itang' kode. Erokamano.